Kakoro watieko sirikal mokwongo mamalo bose orunu pesa kaka governance. Igani. Ere dwe mogik mane giorunu pesa ne dwe mane? Aparo ni higa mokalo. Higa mokalo early December. Dwe mar 12. But aparo ni mano ma pesa ma November. Okay. Kata October. Gigopo mar dweche madhi ariyo gi nus. Okay. Wach mogik miwe godo jopiny nang'o gavana, nikech ang'e ni imbi bedo kiwuothi winjo ka jopiny pod nigi chapni moro ni to wachimo kanye. Adwa we jothurwa gi wechegi, Trevor. Mokwongo, Jakom nowewa gi gik moko ariyo madongo. Nowewa kwariwore kaka oganda. Aparo ni wamed bedo kwariwore kaka oganda. Mar ariyo, Jakom nowewa gi chama mar ODM. Chama mar ODM ni warite. Omiyo agoyo erokamano ne party leader marwa. Agoyo erokamano bende min piny, Dr. Aida Odinga. Embe ka nyocha ogolo duonde ni ogombo ni mondo party obed koriwore. Duonde no konyo riwo chama. Adwa goyo erokamano ne jo party mosebedo komakore matimata. Tadwa miyo gi assurance ni samoro party ywa koni, party ywa kocha. To koro sani chama osechiwo direction. Tukbedo wadhi medo go mbaka gi jopiny. Direction ni bro bedo finalized the National Delegates Convention. Lakini wasechiwo direction ni kaka wanene ni wachak go mbaka gi UDA. With a mission to sign a pre-election coalition pact. Mondo wabed gi direction kuma wadwa ni mondo wadhiye. Koro wakwayo ni mondo decision ni okeno decision mayot. Jomoko nyalo bedo ni otek negi. Takwagi ni mondo gimiwa miya thuolo mondo wamed go mbaka kata gi party officials machalo mamoko. Wamed go kodgi mbaka wang'isgi ni yawa mae direction ni wadhi uru kama. Koro sama pod wago mbaka no kata ka wach moro pilore kucho, moro pilore kocha, kik gine ni chama kethore, ni chama wang', chama gore piny, hapana. Wabro riere kaka koro wan gi direction no, kiny wabed kamkunji Kibira. Party leader bro dhi kono, wabro dhi kode. Mondo wago mbaka gi jopiny. On Saturday obro bedo Busia kocha. Mondo med go mbaka gi jopiny. Mbaka ni bro gore agoya makwachope NDC to wan gi direction achiel mwadwa ni wadhiye. To wagombo ni wuodhni wadhiye gi jite makata ka nyawa ng'aye makora koso ne ng'ato takwaye mana ni osiepa wena ka mbaka ni chamo timore nade ochung'. Okay. Erokamano ahinya, Excellency.